tenre kod wechego mag SHA, Auditor General mapachoka koro yango ni omenda ma ing'ado jo Kenya mana 2.5 mar chulo nengo mar SHA. Ichwalo e agulu moro ma nonro mare otimo mudho kendo ok ong'ere. Omenda no donjo e agulu no kaka yore chulo nengo mbui manyasani mar SHA, ma bende nengo mar nyiewe kod yore mag nyiewe medo kelo penjo mathoth. Penjo go nyiedhore e ripota mar Auditor General mar higa omenda 2023-2024 mayango ni mbui mar SHA nonyiew e nengo mar siling bilion 104.8 ka omenda go ne onge kate budget mar piny Kenya. Ripod no mar janon buge omenda mag sirikal kata Auditor General Dr. Nancy Gathungu mar higa omenda 2023-2024 yango mathoth ewi nonro mar kaka nonyiew masind mbui manyasani ma itiyo godo e okumba manyien mar thieth mar SHA, nonro ma onyuolo penjo mathoth. E ripod no oyangore ni masind mbui manyasani ma SHA tiyogo ne omonyo omenda ma kori lach moyo siling bilion 104.8. Kata kamano, Auditor General lero ni omenda go ne onge ei budget mora mora kendo ne ok opuodhgi. Ler en ni nyiew mar masinde go notim kokalo e chenro machiel kachiel ma sirikal timo. Auditor General yango ni ne odhi ataro gi dwaro mar katiba namba 53/7 matayo kaka owinjore bed ni itawo nyiew mag sirikal. Ka opogore gi mano, nyiew mar mbui mar SHA notime yo ma ok oluwore gi piem mar orak kendo ne odhi ataro gi dwaro mar chik namba 227 mar katiba. Ripod Auditor General lero ni nengo mar mbui mar SHA ichulo gi jokanyo mondikore SHA ma moro ka moro chulo 2.5 dwe ka dwe. Kunde thieth chulo 5 ka chudo ma kamago timore higni 10. Omenda go bende yangore ni dhi agulu moro ma nonro mare ok oyangi. E thuolo mar higni 10 go, mbui no dhi mwonyo moho siling bilion 111 manyiso ni medruok dhi bedo mar siling bilion 7 ka chop giko mar chudo. Manyiso ni jo Kenya dhi bedo ka chulo nengo mwandu ma gionge godo kod adieri kendo ler bende ok omigi. Ripod no bende onyuolo penjo ewi kaka owinjore chwal masinde kata mbui go osiptende duto mag sirikal ne mar onge ler mora mora ewi kwan duto mag osiptende go. Bende nitiere omenda mar siling bilion 7 mane oketi tenge ne tiego jochiw thieth mondo mi obed gi ng'eyo ewi chenro ma kamano. Kata kamano, onge ler ma ochiw ni to gin tiegruok machalo nade ma owinjore chiw to ichiwogi e yo mane. Magi timore ka koro yangore ni kata sirikal onge nyalo mar loko teknolojia no kaluwore gi ridruok mar winjruok mano kete koke gi weg chenro makamano. Kwan Mwajwang' domo malo odagi